Oyawre janeno malo lwet TV kendo machiegni e nonro mar oboke. Nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e oboke mar The Standard en ni what went wrong. What went wrong? Gino gimo gima nodhi marach e migawo mar thieth. Ang'o manodhi marach e migawo mar thieth? En dweche abich nyaka ne gwel jatend migawo Mutahi Kagwe kaka jatend migawo mochung' ne weche thieth e pacho kae kendo jal mane piny kata oganda ma pacho kae neno ka ng'ano ma dhi kelo ler kendo dhi kelo ratiro e migawo mar thieth mano osebedo ka itudo kod weche mag mibadhi e kinde mathoth. Kata kamano dweche adek tok yiere e migawono Migawono osekwak kod weche mag mibadhi mokwako duol mar KEMSA kendo inyalo paro KEMSA ni e bwo migawo mar thieth. Koro ipenjo, ang'o ma nodhi marach? Migawoni osebedo ka itudo kod weche mag mibadhi e kinde ka kinde. Rito oboke mar ariyo lose wi ywaruok moro e kind anyuola moro kaluwore kod kama idhi ike kwargi mano e gwenge mag Mano e gwenge mag e gwenge mag Malindi ywaruok e kind anyuola kama inyalo yik kwargi. To oboke mar adek loso e wi ker machon Barack Obama kaachiel kod Lewis Hamilton mano jariemb geche mag Mercedes e piny mangima nyoro golo nyoro chwalo ote margi malit kod kuyo kaluwore kod tho mar achiel kuom actors miluongo ni Chadwick Boseman mane otugo e tugo mar The Black Panther mano in the Wakanda. Nyoro ker machon Barack Obama nochwalo ote mare mar lit kod kuyo ne anyuola mar Chadwick Boseman ma bende ong'ere kaka Wakanda e tugo mar The Black Panther. Rito oboke mar ang'wen loso e wi anyuola mosetud kod weche mag mibadhi e pacho kae, anyuola mar gavana Waititu mano gavana machon ma Kiambu, anyuola mar Ngirita e mibadhi mar NYS kod anyuola mar Kamani manotud kod mibadhi mar Anglo Leasing. Mano achiel kuom anyuola kata moko kuom anyuola mosetud kod weche mag mibadhi e pacho ka. Ito oboke mar abich lose wi mibadhi mokwako gavana ma Migori Zachary Okoth Obado kaachiel kod anyuola mare ma odiochieng' ma kawuono idhi chopo e nyim doho kendo inyalo ng'iyo ka inyalo wegi e bond. Obado kod anyuola mare osebedo e stesend obila kuom thuolo mar ndalo abich nyaka ne makgi kaluwore kod weche mag mibadhi. Rito oboke mar auchiel loso e gwenge makadho wadh nam chumbi e gwenge motelo kuom kuom yawa go jopuonjre ma hikgi niang' e skunde ma pacho kae. Iwacho ni jopuonjre ma wuok e gwenge makadho wadh nam chumbi hikgi oniang' mokadho e pacho kae. It oboke mar aboro loso e wi mibadhi mar KEMSA mano e bwo migawo mar weche thieth e pacho kae kama iwacho ni e kinde mane ogwel Mutahi Kagwe kaka jalno madhi telo ne migawo mar thieth e pacho kae oganda ma pacho kae ne en kod geno mapek kuome kata kamano dweche abich nyaka ne gwele mibadhi sani koro ogo chieng' kata ogo tach e duol mar KEMSA mane e bwo migawo mar thieth. It oboke mar apar loso e wi lewni ma kitenge ma Ker Uhuru Kenyatta osebedo ka rwako e kinde ma otwak kod oganda ma pacho kae gino gino miwacho ni dhi chiero kembe mag loso kitenge e pacho kae. It oboke mar apar gachiel jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa nyoro odhi e stesend obila kendo ndiko dhoge kaluwore kod wach ma mibadhi ma tudego kendo odiochieng' ma kawuono idhi chwale e nyim doho. It obokeni mar apar gariyo loso e wi limbe ma Ker Uhuru Kenyatta notimo limbe mapoya ma notimo e gwenge ma Kisumu e Kisumu Port kata port ma Kisumu odiochieng' manyoro. It obokeni mar apar gang'wen apar gabich gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche mag ohala kaachiel kod weche mowuok e pinje maoko. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke kama lose wi jatugo mar rahuma mar opich tennis e piny mangima Serena Williams mane odhi nyime kod tugo maber e piny Amerika. It oboke mar 38 loso wi tuke mag rugby. It oboke mar 39 loso e wi jatugo Lionel Messi ywaruok mane kinde kod FC Barcelona e kindeni. Tok oboke mar The Standard loso e wi tuke mag Community Shield kama Arsenal norodho Liverpool kendo kawo okombe mar Community Shield e yor penalty kendo ma iwacho ni nyalo nyiso ni Arsenal ochako duogo e lai makare. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e oboke mar Daily Nation en ni Uhuru Secret Choice for 2022. Uhuru Secret Choice for 2022. Maling'ling' ma Ker Uhuru Kenyatta nigo e wi jalo monyalo kawo madhi kawo kare e yiero maduong' mabiro. Maling'ling' ma Ker Uhuru Kenyatta nigo e jalo ma odhi gwelo mondo okaw kare e yiero maduong' mabiro kaka ker mar abich ma pacho kae. Iwacho ni onge ng'ano oganda ma pacho kae onge ler to ng'ano ma Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga dhi siro lwedo e yiero maduong' mabiro kendo gino en gima pok ong'ere nyaka sani. Ito oboke mar ariyo loso wi tuo mar COVID-19. Ito oboke mar ang'wen ipenjo to Mukisa Kitui, Laktar Mukisa Kitui nyalo bedo ni en e jalno ma ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod Ker Uhuru Kenyatta dhi siro lwedo e laro kom ker e yiero mabiro. Laktar Mukisa Kitui ne en jatend migawo mochung' ne weche mag ohala e piny owacho mar Barwa Bar kendo iwacho ni onyalo bedo achiel kuom yawago molap gi ndong' kata olap dhog gi ndong' ne kom ker e yiero maduong' mabiro. Kata kamano pod penjo en to en ma ogai ma ODM Raila Odinga kaachiel kod Ker Uhuru Kenyatta dhi sire lwedo kose en Peter Kenneth kose en Gideon Moi kose en ogai ma ODM Raila Odinga owuon. Mano gima pok oganda ong'eyo e pacho kae. Ito oboke mar abich Jalup Ker William Ruto sani koro jiwo jotend ute lamo ma pacho kae mondo obi okwed ripot mar BBI. Jalup Ker William Ruto jiwo jotend ute lamo ma pacho kae mondo okwed ripot mar BBI kinde ma idhi gole ayanga. Ito oboke mar auchiel loso wi kaka piny owacho mag counties ma pacho ka osebedo ka tiyo kod omenda mag kedo gi tuo mar COVID-19 e yono marach. Inyalo nyiewo oboke ni mondo isom kaka piny owacho mag counties ma pacho kae ketho omenda mag kedo gi tuo mar COVID-19 e yorego ma ok ler. Ito oboke mar abiriyo iwacho ni oganda ma pacho kae oikre ne kinde matek mabiro e nyime kata kinde matek mabiro kaluwore kod achiedh nadi mag tuo mar COVID-19. Ito oboke mar aboro Jaod bura ma Malindi Aisha Jumwa nyoro chwalre owuon e stesend obila kendo ndiko dhoge kaluwore kod weche mag mibadhi ma itudego. Inyalo paro ni Aisha Jumwa osebedo ka ok nen kendo osebedo ka imanye kod obila. Kata kamano odiochieng' manyoro ne odhi ndiko dhoge ka stesend obila kendo odiochieng' ma kawuono idhi chwale e nyim doho e wi weche mag mibadhi. Ito oboke mar apar loso e weche mag arita kwe, weche mag ohala kaachiel kod Ker Uhuru Kenyatta odiochieng' manyoro notimo romo mapoya kata notimo limbe mapoya e kaunti ma Kisumu kama nolimo port ma Kisumu ma idhi nyime kod timone kongo e kindeni. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche mowuok e counties, weche mag ohala kaachiel kod weche mowuok e pinje maoko bende nie obokeni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation wan kod weche tuke kaachiel kod weche mag mowuok e od bura kama jood bura sani temo mar keto e tim gender rule e pacho kae. Gender rule nyaka sani pok okadhi kod od bura. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thor mar wach oboke mar The Star en ni Why Ruto is on a war path with Uhuru. Gimomiyo jalup ker William Ruto nie lweny kod ker Uhuru Kenyatta e kindeni. Gino momiyo jalup ker William Ruto nie lweny kod ker Uhuru Kenyatta. Iwacho ni jalup ker William Ruto ok mor kod ker Uhuru Kenyatta e kindeni bang' fwenyo ni ker Uhuru Kenyatta ok dhi sire lwedo e yiero maduong' mabiro. Mano emomiyo Ruto ok mor kod ker Uhuru Kenyatta kendo osebedo ka odiro weche koni gi koni. Ito oboke mar ariyo loso e migawo mar thieth kama Principal Secretary e migawo mar thieth mano Mikayi Mochache kaachiel kod Mutahi Kagwe sani koro imieno kod mibadhi mokwako duol mar KEMSA. Mibadhi mokwako duol mar KEMSA kama iwacho ni jatend migawo Mutahi Kagwe kaachiel kod Principal Secretary mare Mikae Mochache itudo kod mibadhi e duol mar KEMSA e pacho kae. Ito oboke mar ng'wen abich lose wi gino momiyo jalup ker William Ruto ok mor kod ker Uhuru Kenyatta. Ito oboke mar auchiel lose wi ywaruok mar poko omenda ne counties ma pacho kae e kind senators kaachiel kod lokruok migeno ni dhi timo e mbalariany mar University of Nairobi. Ito oboke mar aboro weche mowuok e counties kaachiel kod paj jondiko kaachiel kod paj josomo agaja mag meli goro ma katun be nie it oboke ni mar The Star. Tok oboke mar The Star wan kod weche tuke kama lose wi tuke mag US Open mago tuke mag tennis e piny mar Amerika. Janeno mar Lolwe TV ne alidho ni alidha moko kuom thuond weche manie oboke magwa ma kawuono. Inyalo kawo thuolo mari mar dhi nyiewo oboke momori. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.